Wadhiani nyaka Ugenya kaunti ma Siaya. Jopuonjre ma kwan gi oheo 20 mayande otimo penj mar klas 8 KCPE to nyocha pok odonjo e skul. Omany kendo ma orwaki skunde manitie kor gwenge ma Ugenya. Jalup ruoth ma Kathieno B. Jopuonjre notelo ne apedha mar manyo jopuonjrego mondo mi kik gidong chien ma ok gidonjo e skul. Jonyuol kod jopuonjre ma oyudo thuolo mar donjo e skul gikone bende onyiso mor margi kendo singo mar neno ni gichwalo somo margi nyaka klas 12. Chenro mar apedha pod dhi nyime ka imanyo jopuonjre mamoko modong'. Atieko class 8 Murumba Primary School to ncha beti dala nikech koso fee, but sani koro agwero kamana Assistant Chief Josh kuom kawa mondo tero e school nikech nayudo max 346 but koro ncha koso school fees koro ncha ni dala tu. I'm hoping to go to Inungo Secondary School to keep on with my education, and I want to be a nurse when I grow up. Yanda moko gunyati na won go we kan ja class 4 na won go nindo kan ja class 4 sana zo tumu class 8 nyo kalo penj to gimanya dati moko nye onge nyathi ga nyaki chongo kanind kala mo nyaso ya unayore na nyathi odhi school tana ka nyaso timo na muono. Higa mokalo nokawo na nyithindo 2 kana kwamo gode wang' dho ot. Kendo higa ni kano ochopo chako lando no dwaro nyithindo chuno mwachakwa kelo kendo nyithindo moko. Kora miyo nying Nyasaye duong' tamedo lamo ne ngima to Nyasaye omed gwedhe yore mora mopango. Kando gi school fees be nyithindo gidwaro uniform, kando gi uniform nyithindo gidwaro wuoche, kando gi wuoche nyithindo gidwaro buge. Koro akwayo jotelo man Siaya ka kwarango wach siasa, ka kwarango ang'o, biuru mondo wati karachiel. Wan gi a foundation kama konyo go nyithindo gi. Konyauru kaka jatich sirikal ma piny ka mondo nyithindo gi odhi osom. And so today we have admitted about 15 of them under a similar arrangement. Na wote wako shuleni, and these are kids whom we are promising that they have a future with us only if that they can be supported. And therefore appeal to all the stakeholders is that let us get these children wherever they are. Let us give them opportunity to be in school so that they can be able to be given a chance to be able to learn. Kwa Siaya nyakoro mga juang watiri nyaki kaunti ya Mombasa.